Machiegni nyakoromo gi jwango kinyi ma kawuono chenro mar rupeny tire kaka wasedo weche manyien kod nyawadwa Joyce Oduor. Chiwo machalo nade kadiponi iri kod sani ma en chenro mar rupeny kidieny mar nonro mar gazet ka wakoni gazet odiochiengni ma kawuono ni giwacho ang'o mano madongo e pacho ka gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation ka koro wadalidho ni mana mos bede kod siso mar ng'e mondo mi ka chopo godhiambo iwacho ni ka yudo gazet kata yudo gazet okinyi ma kawuono ibedo gi ng'eyo ni mage mantiere iye kacha machiegni chenro nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwaro mokiewo nyakach sango kendo kawuono antiere kae kod Joyce Oduor wadaneno mana gazet ka wantiere kar ka Joyce oyawre kendo machiegni oyawre nya Cleophas ichiwo nade chiwo makare machiegni erokamano nyikino machiegni bende gazet mondo wanona ni kata koro gichalo nade kanya koro mogo jowane gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation nitie weche mathoth mochiw kar kae mano ma bende e weche modhi bedo ka watwak odiochieng' ma kawuono Joyce no gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation to mokwongo watang' ni nyakoro mogo jowane gazet mar The Standard chalo nade e ite mokwongo mano ka wantiere kar kae gazet mar The Standard mana ka minene kar kanyo kone kanyo ni take back death threats leaders tell Ruto koro wacho ka nitiere weche ma jatend piny Kenya osebedo ka puso to ahinya ka nitiere gwenge mago mag wacho ni mago mag imbo mar piny Kenya e kinde mano timo limbe mare ma urumo odiochieng'ni ma kawuono en gigo ma oganda pod bedo kod buok gazet mar Daily Nation bende nigi mano iwacho ni en a president's wrath smart or reckless en ang'o matimore kar ka e gigi duto magi gin mana kaluwore kod weche ma bende jatend piny William Ruto nopuso magi kawo tudore kod kawo okang' mager ne achudhe ma bende nyaka sani wacho ni okwako sekta mano mar sukari ahinya to e gwengego mag imbo mar Kenya ka bende nyaka sani kaluwore kod gigo ma bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho kochako kod gazeti mar The Standard mana kaka iwacho Cleophas wach ma bende nowacho nyaka sani koro iwacho kae ni onyayo ichwang' kaachiel kod paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo kaachiel kod riwruoge ma kedo ne ratiro mar oganda ka bende nyaka sani nong'isogi ni ubiro wuok e pacho kae kata wabiro tero uwe jela kata wabiro kowu e polo wach ma bende ne wach ni kaluwore kod riwruoge ma kedo ne ratiro mar oganda kata kaluwore kod jotelo mopogore opogore pacho kae wach ma kamano ang'eyo ni wach ma bende nonyayo ichwang' ahinya en wach mar tero jogo ma gin achudhe sekta mar sukari e polo kaluwore ni wach ma kamano otudore kod wach mar nek ka bende giwacho ni weche ma kamago kowuok kuom jatend piny Kenya ochalo ka ng'ama dhi ataro mar katiba ma pacho kae nikech wang'eyo ni katiba ma pacho kae ochiwo thuolo ne ng'ata ng'ata mantiere pacho kae nitiere kod ratiro mar ngima to koro kosebuogi ni biro teri e polo matende ni teri e polo ka sani pok ochopo magi weche ma bende nonyayo ichwang' mopogore opogore kanyo wantiere kanyo kod senator e county ma Mombasa mano Stewart Madzayo ma bende en jatend jogo manok e senate kacha ka bende wacho kae ni kata obedo ni Mr. Rai mano Jaswant Rai ma bende en jago ma wacho ni en cartel maduong' e sekta mar sukari kata obedo no osebedo ka otimo chier mar sekta mar sukari ok dhi mbele e yo makare to nitiere okenge mamoko minyalo kawne ma ok ni ibuoge kod wach mar nek kata wach mar kowe polo wantiere kanyo kod jatend riwruoge mag kinde LSK mano Eric Teuri gin bende ne gichwalo duond gi kanyo mano ka gintiere kar kano nyokora mogi jwang' magi weche mantiere kar ka mana ka ginyalo mana nene e gazet mar The Standard ite mokwongo kar ka mano ka intiere online mane kama inyalo nene e yo makare Stewart Madzayo ni jo Standard bende ok okete yo makare chani gigolo milome machielo haya kanyo Madzayo en senator ma Kilifi senator ma Kilifi gindike kae ni senator ma Mombasa gimbe koro gin weche man kanyo to kata kotenore gi mano Joyce kopore mane wach ma medio ket kar kae gazet mar Daily Nation kar kae nitiere weche mag inyalo paro joyal buche gi joyal buche ne gin auchiel e kinde ka kendo koro sani nitie pichni moket ka gi ma oting'o mana ang'wen ma koro sani iwacho ni gidhi e doho kendo gidhi donjo kacha ne jogo mane koro utuonogi mano sirkal bende ma koro giwacho ni ero nokomigi gimomiyo nokomigi lemo mamalo kata promotion margi ne okomigi kinde madwarore ino kacha oting'o Justice Aggrey Mchelule nitiere kamachielo kanyo bende kinyalo nene nyakoro mogi jwang'
mana kang rang malo mondo ayud nyinge gigo. Agrim Chelule ni kanyo, nitiere Justice Weldon Korir, nitiere Justice Jojo Dunga, nitiere kamachielo bende Justice Joel Ngugi. Magi moko kuom joyal buche makoro chopo kar ka. Giwacho ni gin nokomigi thuolo mar winjo gimomiyo notuongi promotion machalo kamano. Wach ma kamano miye pek e ite mar ang'wen. Wang'e ni jatend piny Kenya nokawo thuolo mare bang' kosechamo muma ma omiyogi gin bende gidonjo e apis. Wacho ni joyal buche auchiel mano bende miyo promotion nomiyogi mana kinde ma chuok mano bang' kosedonjo ka. Nyaka sani koro jong'ada buche ang'wen go nyaka sani koro gidhi e doho kacha ka bende gidwaro nochulgi omenda madirom bilion 1 kaito kwagi ng'uono toka mane en jatend piny Kenya mosedhi rutaya mano Uhuru Kenyatta ne otamre mar mondo mi ok ndik gi e tich ka bende owach ka ni nowegi oke koyo e kinde ma bende ne indiko jong'ad buche moko to bende wang'eyo ni jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta ka bende kinde mokalo chien ne odagi mar ndike tich jong'ad buche duto 41 ma bende tok mane ma onyalo wacho ni chunye no lendo ka chunye no selendo nodoko ndiko jong'ad buche moko kata grup mokwongo mar jong'ad buche 34 mane higa mar 2021 kata kamano jong'ad buche gi koro paro ni ok notimnegi ratiro makare kata nok otimnegi gima ber mar weyo gi oko e koyo koro gichopo e doho kacha ka koro gidwaro no chulgi pesa kaito kwagi ng'uono mak mana ni akia ka jatend piny kata mane en jatend piny Uhuru Kenyatta biro wuok e lela mar mondo mi okwagi ng'uono kalore no wegi oke koyo kuom ponono thuolo malach kapok ondik gi e tich. Oseno jatend piny Kenya masani William Ruto bende ka kwayo ng'uono wasekwayo ni gisekwayo ng'uono mathoth kuom gigo manotimre sirkal mokalo. Gikawe ni tima kamano ka ginyalo dhi kode mondo girange. Nyakora monge jwange iti mar ariyo kanyo mantie weche kuma Eric Theuri kod Lange mane nitiere kar kacha kane gitwak nyoro kod jokedne ratiro mag oganda no kata jo Amnesty International wangi jogo mag riwruoge ma ok gin mag sirkal mag NGOs mopogore opogore kane giloso kendo giwacho kanyo ni weche ma jatend piny Kenya osebedo ka wacho kopuso ok gin moko makare kendo kinde mamoko bende ne oriwore kodgi e weche machalo kamago. Mano e wach ma omi pek kendo achiel kuom gigo ma giwacho owacho ni ok inya yudo jatend piny moro amora matayo piny kaluwo chikego mantiere e katiba ka chiwo wechego mag buogo ngima jopiny gi wechego mag tho kata mag nek mago mawacho ni death threats ka koro sani moro ka wacho kanyo ni magibiro e kinde ma Jaswant Rai bende koro imanyo bende koro ka isegi weche mopogore opogore mago mag mibadhi kata kamano bende ka gin weche mapod iluwo Joyce wacho kar ka ni ka en guilty iwacho ni en gi moro monego bed ni itimo nitie chike ma pacho ka monego bed ni tayo weche makamago mago bende weche ma bende ochwal kata kod Azimio la Umoja ka gikono jatend piny Kenya William Ruto mondo mi omiye luor katiba ma pacho ka. Cleophas Ilero kanyo makare ahinya to weche makamagi bing'e ni ponono kalure kod wach ma bende jatend piny William Ruto nopuso. Jomoko nyalo wacho ni nyalo tude wang'eyo ni Jaswant Rai ma bende en achuth kata cartel maduong' mano e sekta mar sukari. Nyaka sani wang'e ni yande wanyalo wacho ni nobed abducted kata nitiere jomaundu moko ma bende nokawe kuom thuolo moro. Sani koro kalure kod riwruoge mopogore opogore kamano riwruoge mag kedo ne ratiro mar oganda jotelo mag Azimio kaachiel kod riwruok mar Okinde LSK pacho kae. Sani koro ponono gisechako chich ni lwet sirikal ne nitiere e lala apoya nono mar Jaswant Rai kaito bang'e koko duogo kalure kod buok ma bende no chiw kamano kod jatend piny Kenya William Ruto. Korka kora aparo ni ber ka jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro onego bed ni onono kata oparo iwacho ga ni think before you speak. Oparo makare kapok oloso kalure ni en gi ting' maduong' mar riwo wi jo Kenya duto kanyakla kaka jatendwa e Kenya kae. Ok ber kopuso weche ma ponono nyalo kelo pogruok e kind jo Kenya kata weche makamagi. Wang'e ni Jaswant Rai en jago ma ok en ja Kenya, en jaket mwandu e pacho kae. Ponono ka joket mwandu mamoko winjo weche makamagi nyalo luor kata biro keto mwandu gi e pacho ka. Omiyo ber kowuok oko ayanga okwayo ng'uono mar mondo mi weche makamagi ponono kel pogruok moro amora e pacho ka. Erokamano ya Joyce kuom lere nyakora moge jwang jatend piny Kenya kineno TV okinyi makawuono wepuso dhogi jogi nogoni ombulu kendo jogi nitie en lep malewa wacho ni dhogi amo yela helu kata gik moko irito weche iwacho ni kama nitie kar ka magi jopiny manogoni ombulu gin gi ratiro mar winjo kendo gin gi ratiro mar dak e ngima ma iwacho ni onge kod buok
moro amora manitiere. Wageno ni obiro wuok oko mondo olera ni gima nowacho, nikech beni kinde mathoth Joyce gi jowuok ka bang'e to giwacho ni oyo jo ute fwambo nomako weche mana wacho maricho. Nowacho maricho to make koloso. Maonge ng'ama chielo mane loso gi sechego. Mane ber new media miwacho sani ni nyalo wacho ti make gi kanyo tiwuok oko. Kata onyalo wuok oko to wacho ni an awacho ni tere polo. Ponono en lamo ne ng'ato mar mondo mi oware. To koro dhie polo ni bende ok dhie polo kapok itho. Koro ka bende mana weche moko mantiere kar ka. To en mana dhie polo. Bende jok moko bende jogo masomo muma wacho ni nitie jok madhie polo e jok madhie mach. En ang'o jogi te dhi mane polo. Wach mantiere kar kanyo koro mogo ng'ite mariyo kanyo bende nitie weche mag World Coin koro mogo joma pod ntiere kar ka ni ngoro wang'i e gicha mane kawo nonro mar timo 7,000 ero koro okin kendi jo Kenya mathoth ahinya makoro wacho ni e market mag jo World Coin Joyce ne romo atamalo 25 jogi noewo mane piny mangima Kenya rang ni ji adi man kodgi to be nikele weche manyien kacha kanotimo odiochieng' manyoro iwacho ni gin oganda mathoth ahinya ma bende osebedo kacha kaluwo weche machalo kamagi ka Kindiki bende nowacho ni ochung' chenrogo mago mag wuok oko kendo mag dhi choko nonro mag oganda mano kokalo jogo manoriwre kod mbuino mano mar World Coin ka koro yangore ni nogen kata kambino mano mar trading mag wechego mag omenda mag wacho ni digital currency kata kamano magachiel kuom gigo manitiere kar kacha mondo ywa oganda. Kamachielo bende Joyce gitemo wacho kar ka ni gin ma jok mane choko nonro kendo nonro ge giuse kendo wacho ni kama sani gintiere gin gi thuolo mar neno nonro ji mathoth ahinya ka kembe mamoko bende dhi bedo kacha katiyo no software developers ne ni ka jogo ma jo bengi mopogore opogore bende nyalo yudo thuolo mondo mi onyiewgi mano ka gintiere kuonde mopogore mondo mi gitim wechegi mag marketing kata mag uso e mbui mopogore opogore. Kata kamano ang'e ni owach kae ni kalure kod jogo ma bende ponono nono World Coin wacho ni jo Kenya moko ponono ka in bende Cleophas idwaro ni mar mondo mi idhi ngor wang'i kacha okaw nonro mar wang'i wacho ni pod inyalo dhi mar mondo mi ngor wang'i kacha okaw nonro mari mak mana ni nonro makamano mana kaka owach kae ni okane e server moro miluongo ni Amazon server mantiere San Francisco e pinyno mar Amerika. Kata kamano ok wang'eyo ka nonro no adiera en nonro mokano makare maponono ok nyal ketho ni mbele kacha ponono yudo ni nonro mari nosekaw kumoro ka chieng' moro idwaro kata dhi e pinje ma ok tiwacho ni ok inyal dhi kalori nonro ni ponono tigodo marach. Kata kamano wantiere kod geno ni sirikal ma pacho kae biro konyo jo Kenya mano kaw nonro margi nonro makamago kik tigo e yo ma ok ni kare. Koro sani kama gintiere kata kanyo kata ka gintiere kacha e mbui no kata e server no mano mar Amazon pok gichiwo ler ni bende gintiere garita malong'o koro mogo jong yude ite mar ariyo kanyo king'e e ite mar adek bende isebedo kata gi gombo mano mar bedo jalweny kata tiyo tijego mag jalweny. Nitie jal moseteme Diboro wacho ni nobedo kacha kodhi e stadium to luoro pap koro oseluoro pabno Diboro koro koseluoro pap Diboro Joyce hape no luar hape ne koro luar ka koro ochopo gari gigo duto mane dwarore mano mipeke ite mar adek. En jal mo ni Michael Cheruyot Lemiso ma jahigni 36 ma bende koro nigi geno mar donjo mano ka jo KDF bang' teme Diboro. Mae miwacho ni kidwaro gimoro ahinya ka chunyi gombo gimoro tiwacho ni tema gikone hapi nyalo lwar. Jago ni wacho ni yare ka ne en kijana matin lek mare ne bedo jalweny e pacho kae. Wacho kae ne higa mar 2011 ne o graduate kowuok kanyo kata no sidhe kondo kowuok e National Youth Service. Tok mano ne odoko timo diploma mano e Early Childhood Education. Mano nokomiyo lek ne orumo. Osebedo kochopo kacha to temo mar mondo mi ochope KDF ka bende chenro mar kawo jolweny no chakore ayanga chieng' tarik 28 nodhi kacha kendo to wang'eyo ni jahigni 30 kadhi malo gini kawo gi kaka obila manitiere kod lony matiende ni ne odhi kacha kosekale processes go duto monego be ni gikale giluoro pap gitimo kila kitu ma otimne gi nonro mar thieth mabende onego be ni timo kacha. Ne omora ahinya ka ene kind ji adek mabende noket tenge ni koro ikawo e lemono mar apisas mantiere kod lony ma ikawo e kind higni 30 kadhi malo ka bende koro ka gikone ka test results nosewuoka mabende pimo kanyo ne omora ahinya ka bende nyise ni koro gikone koro happy olwar koro inyalo riwri kod jolweny e pacho kae. Wanyalo mana wacho ni en gino makare ahinya kalore ni lekne
koro osechopo. Miyo jogo ma ponono chano kata ntiere kod gombo mar donje KDF giwuoga oko gi tem. Jago ne osetemo nyadiboro nyaka sani koro gikone wanyalo wacho ni nyadiboro mago higni buora gikone higa ni mar 2023 ema koro hape olwar koro dhi bedo jalweny. Mano higa mar 2011 notemo kacha to Dogo wacho ni en koro kone ka lek mare bochopo kare. En jalo mosedo tiegruok nyaka mag paramilitary mano manitimo kacha gwenge go mago mag Gilgil mago mag jo NYS bende ka gintiere kar kacha otimo gi dweche 9 kendo mano ka otieko oduogo timo kacha diploma mare ma iselero kar kanyo koro moge jwa gigi nyalore kik ibed kod buok iwacho ni gigi duto ka neno gi kar ka ipenjo kanyo ni ere kaka ginyalo bedo michop lek mari obed kacha e yo makare piny kanyo jatend migawo mochune weche go mag jolweny mano Aden Duale koro bende timo limbe mare pinyno mano mar India ko tene kacha kod jolweny mabende jodito sekta no kata migawo no mar lweny ka gigeno yudo kacha paro kachiel koda ka sumo paro kaluwore kod romo mag jogo ma nitiere riwruoge mago mopogore opogore mag jolweny tainya gimise mar tego weche mag jolweny e piny Kenya kod pinje mabende oluore kotenore kod mago bende mag gokogno mano e kinde Kenya Shipyard Limited mano KSL kachiel koda ka Goa Shipyard Limited mano mantiere pinyno mano mar India mabende gik mantie kar kanyo giwacho ni magi bro neno niere kaka giketo lony manyasani e gedo mago gedo mag meli ahinya mago bende mongero kata kod jolweny e wedhe mopogore opogore. Ite marang'wen gin mag Joel Buche mantiere kar kacha ka koro sani bende kore rango ni gin gik mage ma otenore kod gi Joyce ite marang'wen ka bende ti machielo mabende lose malo kanyo nitiere kama wacho ni Law Change Beacons as MPs approved dialogue committee koro ka nitiere weche mag National Dialogue Committee mogere kata kaka bipartisan talks mobiro nego bedni osebedo kata kadhi nyime kata kamano koro od burano mar Senate duche manyoro iwinjo kata ka nego ombulu kendo gipuodho romo makamano mano nyiso ni kati gimoro amora magidaloko e weche mag chike ma pacho ka odhi kalo e yo mayot mano ka gintiere od bura kata ne mar koro gin gigo mosepuodhi kod od bura mabende onego bed ni loso chike ma pacho kae mano kara National Assembly kod mano bende mar Senate bende osekalo gi e yo makare koro sani gin gi kinde maromo ndalo 60 mar neno ni adiere ochok paro kuom jolony kachiel koda ka jogo mantiere to kacha mondo mi giwuogo gi sum paro gino manyalo kelo lokruok kendo mano manyalo kelo kwe e kinde mabende kweth ariyo ma Kenya Kwanza kod Azimio dhi nyime kod twak. Wang'eyo ni nitiere kanyo wacho ni jod bura mag Senate kachiel kod mago mag National Assembly nyaka sani koro ne gisepuodho twaka mano mar ji 10 mani wacho kanyo ni 10 member National Dialogue Committee kachiel kod 8 member Technical Committee mabende ibiro bedo ka chwalo report margi to ka giselalore kuom thuolo mar ndalo 60 kata kamano wang'eyo ni kamiti ma kamae onego bed ni koro twak e yo makare mar mondo mi gikel duoko ne jopiny duoko maponono nyalo kelo lokruok e yor dongruok e pacho kae kalore ni wach mar twak makamae osebedo ka jomoko osebedo ka thire ka wacho ni twak makamago ketho sa kata kamano nyaka sani koro ka ma Senate osepuodhe wantiere kod geno no biro dhi mbele yo makare jo Kenya beda kod horruok bang' ndalo 60 ma onego bed ni koro gichwalo report margi mano ne od bura mamalo kachiel kod od bura no mar Senate wabwane aneni to report makamano ochwala e yo machalo nade mana kaka isewacho ni bipartisan talks makamago mago tingo jotelo mago mantiere riwruok mar Kenya Kwanza kachiel kod mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar mondo mi gikel kanyakla weche manyalo konyo jo Kenya kik gibed weche maponono biro mana konyo jotelo to gibed mago mabiro konyo jo Kenya bende. Nyakoro mag juang kama chelo bende itino marang'wen yudo weche go mag chike niro kore dwaro kanyo mondo timane weche go mago die jogo ma odonjo ne sirkal mano mar timo nonro e weche go mag nonro e yobok mago omenda e kambino mar Rai ma bende nitiere kar kacha mano miyo ondhi jamwandu no mano Rai ma bende nitiere sectors mopogore opogore mago mag pur kod mago mantiere e ite mar auchiel kar kae nitiere lal mago mag iwacho ni mag omenda kata lal maneno e sector mar wuoth tainya wuodhe mag kor yamo mago mag ndeke mantiere kar kacha ineno weche mantie ka KQ Los Widens uchopo kacha bilion
bilion 21.7. Joyce kinde mokalo lal manitiere higa mokalo ka KQ ka ne romo bilion 9.89. Mano manitiere kacha e higa mokalo. Sani ang'o mokelo lal machalo kama, twak ma kama bende ang'ini timre odiochieng' manyoro e wang' jowi mar Citizen, kata obomedo mana luwe bende e gigo mantiere kar ka bende iwacho ni KQ kaluwore kod KQ giwacho ni lal ma kamano okel kod yomyoma mar shilling, ka bende giwacho ka ni weak shilling that resulted in high forex exchange ema bende okelo lal ma kamago, ka bende iwacho ni lal ma kamago obiro kata obedo ni omenda margi to ne omedore, kata omenda magiyudo pile ka pile nomedore kod atamalo 56 bochopo bilion 75. Mano ko nus mokwongo mano mar higani. Kata kamano iwacho ni kwan mar jowuoth bende nomedore kowuok e atamalo nomedore nyaka atamalo 43, mano bobedo milion 2.3. Kata kamano giwacho ni kaluwore ni omenda ma pacho kae sani koro wanyalo wacho ni nyadhine ni piny kata ok ni kare ahinya, mano emomiyo nyaka sani koro mano ndege mar KQ nyaka sani koro yudo lal maduong' ahinya e pacho kae. Lal ma kamano ang'eyo ni ponono mano mana half mokwongo mano mar higani kata nus mokwongo mar higani. Akia ni nus modong' mar higani biro bede yo machalo nade. Kata kamano onego bed ni gitemo mar mondo mi gine ane ka ginyalo loso omenda moro kata ginyalo yudo profit moro amora e kinde mabiro mbele. Nyakoro mogo juang' kiedo kanyo ite mar auchiel bende nitiere weche mamoko mamipe kanyo, nitie mano mar Babu Owino ma bende koro nyakoro mogo juang' wach mane ochopo nyoro kane giwuok ache weche go mag doho, ka koro doho koro opuodhe niero oonge kod bura monego bed ni oduoko kotenore kod chielo kod magina mano wacho ni en jatug thum mano DJ Evolve ma bende notimore kacha tarik 17 dwe mar Ang'wen higa mar 2020. Jo-Kenya nochiwo ka nigi buok machalo kamano. Kata kamano Babu Owino noloso odiochieng' manyoro kane entiere kacha e doho, kendo wacho ni en bura moro ma bende osedhi alanda kendo en moro mare ni dwach Nyasaye koro timore. Mano kaluwore gi mano wacho. DJ Evolve bende neno mare ma bende nogolo e yor mbui, en bende owuon nowacho ni adier ng'ato nochiele kod magina but nokoneno ka Babu Owino ema nochiele kod magina. Kata kamano bura ma kamae wanyalo wacho ni oselanda luny kaluwore ni osedhi kuom thuolo malach chakre higa mar 2020 nyaka sani 2023 osedhi kuom thuolo malach. Kata kamano osingo ni DJ Evolve biro bedo ka yudo thieth makare mar mondo mi chal mar ngimane obed maber. En tang'e ni sani omor ni otieko bura makamano kata bura makamano orumo e doho. Buche makamagi wanyalo mana ka nitiere yo ma inyalo kas godo buche e doho. Cleophas, kata ka in chakre higa mar 2020 nyaka 2023 kirita rita bura e doho en thuolo malach ma kata imbe chunyi nyalo tho. In kata kaka jago mamanyo ratiro kata ka in jago momakne bura, kata kamano gikone to bura makama koro rumo. Nyakoro mogo juang' mano be nitie kara kanyo ka koro Chief Justice kata ogai mar doho mano ma pacho kae Martha Koome koro yawo chenro mano mar e-filing system mano e gwenge mag Kakuma. Nyakoro mogo juang' mano tiende nang'o wacho kanyo ni koro dhi kete gazet mano mar sirkal kata mano gazet mano mar sirkal ma pacho kae, ka koro wacho kanyo ni nitiere doho mamoko ma bende koro nego bed ni medo e gwenge go mago mag Lokichar kod mano Lokitang, mano kaluwore kod kwayo mag jotelo mawuok e kaunti mano ma Turkana. Yud sigana no ite mar auchiel nyakoro mogo juang' ka wadhi nyime mondo mi watieki sa achiel wang'i wendo nitiere karaka mondo mi koro achaka ne chenro machielo e twak mokwongo. Joyce, nitiere jotelo mawuok e gwengewa makaluo ndeke kane national nikech magi weche motenore kodwa duto iwinjo kanyo nitiere kanyo ka ikonogi ni untiere kama kare ka uriwore kod duond kata riwruog siasa mano mar Kenya Kwanza, ka koro magi jotelo makoro nitiere karakacha jotelo machon mane nitiere ODM ma bende no wuok kendo riwore kod jatend piny Kenya William Ruto. Otelne kanyo kod jaod bura machon manyatike Eddie Kanyanga ma bende koro ne otelo ne kweth makamano. Iwacho ni koro gisebedo ka giloso kod oganda mawuok e gwenge mopogore opogore. Nyakoro mogo juang' mawuok Kisii, mawuok e kaunti ma Homa Bay, mawuok Migori, Siaya, Nyamira kod mano bende ma Kisumu mondo mi girangane ber makoro sirkal ma Kenya Kwanza bende osiko ka kelo. Anyanga ma bende ochung'ne kata Kenya Nuclear Regulatory Authority ene jakom ma bende koro kwayo kacha johera mag Azimio mondo miyo ochiwe sir
ne telo mano mar Kenya Kwanza e kinde ma gintie sani. Aka bende nyanga nyaka sani koro wacho ni sirikal mar William Ruto kaachiel kod mar Rigathi Gachagua mane sirikal manitiere kod dwaro mar jogo mantiere gwenge mag Nyanza, kata kamano ni dwache ponono en mar dongo gwenge mag Nyanza, kata kamano bende owacho ni mana kaka isewacho ni jogo manitiere kata jogo ma ne gin jo ODM sani koro gin kama kare ka gintiere e Kenya Kwanza, kata kamano akia ni kaponono nitiere gimibiro migi e Kenya Kwanza kono, kata kamano ang'eyo ni kila ng'ato to gombo ga mar mondo mi obed machiegni kod sirikal kaloro ni ponono lemo moro nyalo wuok tisoyie kacha, kata kamano wanyalo wacho ni wan kwe kende mwadwaro, kata bed ni ng'ato nitiere Kenya Kwanza, kata bed ni ng'ato nitiere Azimio, to kwe ema onego bede pacho kae jo Kenya odaga kumoro achiel maonge kuko moro amora. Nyakoro mo jong'ite marabora no some weche ma limbe ma jatend piny Kenya e imbo mar piny Kenya kae to bende ka dhi e ite mar 10 iwacho kata ni weche mag blackout en ang'a matimo ang'o e weche mag power distribution pacho kae iwacho ni ero mano kambi no mano mantiere kacha mano makeyo weche gi mag sitima kata plant no mantiere yo nyandwat ma piny Kenya iwacho kanyo ni mano kama iwacho ni kanye kama ne olale megawatts maromo 270 mano Lake Turkana wind power plant kama intiere karakacha mano keto ino wacho ni kacha en imbalance kisome karakanya kora mga juang ibro bedo kod ng'eyo ni bende higa mokalo higa mar 2022 gima chalo kama bende notimore to kano timore nang'o mano timore ka nitiere tawa machielo ma bende ne o collapse maja manitiere machiegni gi Suswa ma bende kanyo wacho ni nitiere chochni mano neno kacha weche gi mag keyo teko mar sitima mano miyo piny Kenya bedo e mudho mandiwa kuom seche buora mano moting'o nyaka e paw ndeke Joyce mano kelo paro ma opogore ang'eni ma bende ni gimoro to ok mapod jo Kenya dhigo nyime ahinya. To Cleophas it gazet mar 10 bathe kanyo bende wantiere kod weche go mag thieth ka bende riwruok mar lakteche mar KMPDU nyaka sani koro giyuaka kalore kod osara mar lakteche ma bende oselew e counties ka bende giwacho ka ni nitiere dakteche kata lakteche 12 mantiere county ma Siaya mosebedo ka tiyo e yor oraka to nyaka sani ne gichako tiyo e chakre higa mar 2018 nyaka higa mar 2021 to nyaka sani pok ochulgi e yo makare. Wang'eyo ni governor e county ma Siaya mano James Orengo nosesingo no bro bedo ka ochulo lakteche moko ibiro chul e juma ni moko ibiro chul e juma manyien, kata kamano wantiere kod geno ni lakteche dute pacho kae ibiro bed ka ichulo e yo makare mar mondo mi gimed tiyo ne jopiny e yo makare. Nyakoro mo jwanka in kanyo pod itere mar 10 piny kanyo Migori County nitiere obila makoro twe odo twech mar igni 15 mano bang' bembo kendo wacho ni omiyo jal mane koro ne bende obambi ma bende ja igni 16 ne ogamo remo kendo iwacho ni weche makamagi notimore ka oganda ne penjore ahinya mano ikinde mar ikindi dwe mar 3 kod dwe mar 4 e higa mar 2021 weche makamago mano timore e alwora mar Rapogi Police Station mano mantiere kache county ma Migori. Twech makamano ne ochiw odiochieng'no manyoro mano en obila miluongo kacha ni Howard Omwaha ma bende ne oyud ni en guilty e weche machalo kamano kachiel kod gigo ma bende gima timore kar ka Joyce obila makoro omi twech ma higni 15 ni nobembo kar nobambo nyathi ma higni 16 ene mane nitiere gender desk. Ng'eni gender desk e obila kacha kamigo e report mag jogo mobambi to gini chak timore e ode ka intiere tesen obila kacha kama intiere gi ot en gimoro ma kelo buok ahinya jogo monego bed ni riti makoro lokore koni timoni timbanjao kata kama en gima kare kata en mor mara kalore no bile nyathi manyako ma bende no bambi no nyaka sani koro yudo ratiro mare kendo obila no ma bende iluongo ni Howard Omwa ibiro twe kuom thuolo mar higni 15 en gino makare nyaka to bedo ni bura makama obudhe doho to gikone ratiro oyud e yo makare kendo bende nochiwo siling 1,000 mondo mi nyathi ne oling kae to bang'e nyathi ne nosekonyore kendo nosedo nyathi nyathi en gimoro ma pod buok ahinya to bende iwacho kae ni ne osingo mar chule 3,000 mar mondo mi okony nyathino to Cleophas gi uchumi masani 3,000
en omenda moro matin ahinya kalore ni nyathi manyako ne ang'e ni oonge kata tich 3,000 dhi konye e yo machalo nade, somo be ok otieko. En gima rach ahinya. Kata kamano chik okawo kore, idhi tweye kuom thuolo mar higni 15. Nyakoro moge jwang' yudgi kar kacha watieka ne gazet mar The Standard kae kod ite mar 14 kama ntiere kacha ng'ama oting'o red card oting'o Joyce ineno ng'aka an aneno ma jatend piny William Ruto kane manyalo yude ag'e ni ite maiye kacha to koro nyaka miwa donje to kata kamano ang' inyalo mana nene diere ka entie mana gi kumoro ka oting'o red card oting'o yellow gi white gi white to koro akia nene mar luoko kosoda timo ang'o. Cleophas to bing'e ni piny kanyo ntiere kod opira moro opira no ndik ni Sugar Wooz to bing'e ni cards ma bende oting'e lwete no ochalo ni en referee en e pap mar gwe mpira to cards ma bende oting'o adek go ntiere kanyo white ondik kanyo ni move out. Yellow go to jail, red fly to heaven. Red ni koro ema goli chadongi. Kasto nitiere wanyalo wacho ni en guok moro ma nitiere piny kanyo to chalo ng'a nyiero to golo lewe oko. Guok di mosetimo interpretation kata ne moseloko wechegi duto nyakora moge jwang' ang' inenego ang'e ni kang'o nyalo yudo thuolo ni de watang'o ni ge pichano kaka ntiere kanya achiel kachiel kata kamano chalo ng'ama yo wang' to rwako yellow to bende firimbi morwako kanyo ndikne kanyo ni en commander in chief. Koro en men gi red card ten gi yellow ten gi white card iwicho tien gi kanyo koro en monyalo timo kako dwaro bane twak man go kawuono kendo bane ka bang' wachake kanyo kod wakili Charles Midenga mosedonjo kar ka kachiel kod Kasuba Churchill ka gichopo gimang' wapenji kar ka red card ni ka nitiere yellow kod mano mar white mano mantie chik wachang'o bendo yiene jatend piny Kenya kata kendo commander in chief mar chiwo cards makama mondo mi okomandi ni in koro go to heaven ng'ama chiwo kad machalo kama aya nyakoro mo jong'o ntiere kar ka wach mantiere kar ka ma chaki penjo Joyce jogolo pachgi e ite mar 15 penjo ni bende riembe tich apisa kata director jata tije mano ka Kenya Airports Authority mano ke bende en gimoro ma ne opuodhi de jal ma wacho ni mane monego bedni bedo warning ne jotelo mopogore aya ng'a wacho no nyinge Kennedy Muthuka ma bende en jafwambo wacho kanyo ni oyo gik ma kamagi no onego bed ni timore oganda gigi onego bed ni lose kaachiel koda ka gik mamoko matimore en ang'o midhi riembo jogo mantiere kar kacha to moko bende itimonegi transfer mopogore kaachiel koda ka moko mapod nitiere en ang'o miyo oganda gi ok odhi orango kata joka manitiere ka Kenya Power sitima nolal to jogero ne onge backup kata ka backup ang'o notimore iye kacha gik ma kamagi no neno weche ma pod ntiere kar kanyo Joyce paro pod mienjo ma opogore Faith Kipyegon chopo pacho ka Mary Mora ochopo jotelo buora ntiere kar ka Jackson Tuwei be ntiere kar kanyo jogi koro norwaki kendo rwaki gimoro ahinya gin gimoro sik yo mar tipo kendo ka noneno nyaka jotelo mawuok e migawo mar mano migawo no mar tuke gima gibedo kanyo ka gitimo Joyce onya bedo nade nitiere buok kendo gima nodonjne iluongo ni ng'a mano Ababu na Mwamba nokore niero kata jotugo donjo duogo pacho kata ok romnegi kata wang' ni dong'ero dhi romnegi kor aneno ka nitiere nyaka jomoting'o flowers kanyo aneno ka oketnegi flowers e ng'utgi orwakgi e yo mar tipo kaka dwarore kalore ni gikelo midila makare ahinya e pacho ka e puoch kaachiel kod paka ne jong'weye ma bende noting'o nying Kenya malo aya nyakoro moge jwang' weche thoth ahinya kar ka kaachiel koda ka pek mar ngima sani welo to sechopo ka Joyce e ite mokwongo mar Nation kende to wuogi kendo wadonje twak machielo ang' waranga ni kar ka Daily Nation iwacho malo kanyo mogik weche gi duto to waselose malo kae mapok wamulo lokruok mag uniform ang'e wabedo thuolo mondo atwa kata gobila e kinde mabiro studio ka to koro ntiere tough times kide koro bedo mapek jo Kenya osegolo omenda maromo nade sako gi bilion 30.8 mano SACCOs mopogore mano kaluwore kod the SACCOs Society kata riwruoge mag saga mago bende opuodhe pacho kae ntiere omenda makoro jo Kenya osebedo kacha kagolo mane account mago mag deposit kata miwacho ni mago mantie Forza Savings ma bende kirango gi karka gisebedo kacha e yo machalo nade mano oganda ma iwacho ni kochopo otieno manyoro kacha ni ntiere kacha omenda mabende kacha nolwar mago mantiere e kind kungo mantiere e SACCOs
ma opogore opogore. Nyaka sano nyalo chone adira Cleophas ngima to tek. Pek mar ngima nitiere to ng'ato nyalo beda piny to kopara para ni nitiere omenda na moro mana keto e sako moro. Racho ni wadhi agole onyalo bugo na kumoro. Kalure ni sani pek mar ngima nitiere nengo mag gik moko oidho malo. Kata kamano anyalo mana jiwo jo Kenya omeda rido kanda. Kalure ni kata bedo ni ngima tek tiwacho ni ngima to Nyasaye momiyowa pile ka pile waneno kaka wadhach mar mondo mi wadhi mbele kod ngima wa mapile ka pile. Aya piny kanyo bende kidhi mogik gazeten mar Daily Nation ang' yud kanyo ni nitiere MPs now plot to unplug Kenya Power Monopoly ma be nitiere back page kacha iwacho ni kama nitiere piny kanyo kabisa kede nyaka piny mogik kanya ma koro nitiere sigana no yo kanyo ni jok mosebedo kacha cha mano wantiere kaka iwacho ni MPs now plot to unplug Kenya Power Monopoly en ohala machalo nade baro kama gintiere karka ni koro iwacho ni gisebedo ka gitimo ohala ni kendo gineno ka gima gin ma koro gimako tungruath kendo gin gi wirwath gin kode kacha gin giwegi iwacho ni nyaka sani nitiere kacha ma koro pacho ganda mopogore ma koro nitiere karka iwacho ni koro nego bed ni jogo matiyo kod sitima ni kod choices kata yiero ni wati kod Kenya Power we Kenya Power wadhi wati kod jok mamoko weche ma kamago nyalo kelo lokruok dong Joyce nyalo kelo lokruok makare ahinya nikech wanyalo wacho ni kambi ma keyo teko stima pacho kae Kenya Power gisebedo ka gin kendgi ema ginenore ni wan kendwa ema jo Kenya nyalo yudo stima kowuok kuomwa kotiek monopoly makamano ka wabedo kod options mang'eny ponono ginyalo bolore ging'eyo ni kok watimo makare lal mar stima aoyaye kodhi mbele ponono ji biro loko kuonde ma giyude teke stima omiyo kang' ma kama en gima kare ahinya nyalo konyo e tieko midhiero mar lal mar stima ma kinde ka kinde. Erokamano ahinya Joyce Oduor kuom chopo e gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakora mogi joma ne makelo e giko manono ma gazet ka wantiere kar kana kelo nono ma gazet okinyi ma kawuono aduogo kae kod twak mokwongo weche mamoko ma pontiere gazet kawuono nitiere mago moting'o nyaka iwacho ni weche go mag uniform manyien mag obila mago bende biro loso twak wa kinde mabiro ikete mana kar kana kelo nono ma gazet nyika Cleophas Oluoch Kisumo Kanyakwar mokeo nyaka Chisango orite masani aduogo kod twak kik idhi mabor.